kiny kadwar ni omedre be onyalo yie medo nago. Kato be aneno kare nitiere oganda ma bende thoth ne oluoro wach sola giwacho ni luongo ni panels kata ma bende iketo e wi tado. Githoro wacho ni bechgi bedoga malo. Bende nitiere moko ma oganda wanyalo jok ma bende onge kod nweng'o mamalo ahinya moro ma nengo gi ojore to kopo ni pok ong'iewe samoro inyalo ng'iewo ma nengo ne ojore tiyo kode ndalo matin to bende okethore. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo kit sola mong'iewo kato bende gi nengo makare? Mokwongo onego ng'ato ng'i ni to sama nyiewo sola ni mokwongo kabisa to nitie gima iluongo ni warranty. Ka sola ni okethre timiya ndalo adi minyalo biro konya godo, nikech ka en gima iuso ma wang'eyo ni ber to ibro yudo higni 2 kaka wan e kambi wabomi nyaka higni 2 gima waluongo ni warranty for 2 years. Mano mokwongo. Mar ariyo, nitie be kembe kata wan Access and Move gi kembe moko bro michulo mos. Koro kok inya chule dichiel tinyalo yie ni chule mos. Koro sami chule mos cha ahero ga wach chulo mos nikech kambi moro bok bi yie ni chul mos kong'eyo ni sola mouso ni ok bi bedo kata higa achiel, samoro mi ni bro chulo kuom higni 2. Koro ineno kokethre ka higni 2 gi pok oromo to ibe ok ibi chule, nikech koro onge kaka ibro chulo gima ok tini. So mago gik manyawacho ni nyalo konyo, but agone sirikal bende erokamano nikech nitie tax rebates mang'eny mabe gimiyo oganda ma king'iyo mano konyo bech sola koro chako dok piny. To kaka ne wawacho ni jo Kenya oserwako wach sola ni, iyudo ka koro solar products bedo mang'eny miyo nengo ne chako lwar. Nitie gimoro miluongo ga ni economies of scale. Koro iyudo ka sola mang'eny donjo to nikech ousre maber iyudo ka nengo ne chako lwar. Mabe anyawacho ni king'iyo bei miuso godo kata panels sani gima ni uso go higni 2 mokalo ibo yudo ka sani nengo lwar kabisa. Kato bende nitiere kit sola ka kit sola poro gena na gik machalre te nyise ketelere wi man kijana ka nitiere oganda bende nitiere kod dwaro mar ng'eyo kit sola mo bed ni ging'iyo kata kit panels ka makete wiye kanyo monjo bende gidhi ging'iyo mondo mi ginene giro teko mar chieng' yo makare. Koro sola to ng'eny. Nitie ma iluongo gi dho ngere ni piko, en moro matin ma iyudo ka mama ma use chiro cha tiyo godo manyalo konye, maybe onyalo chajo godo simbe to bende oneno godo kouso kodok e ot, kata joma nigi udi matindo nyalo tiyogo. To nitie moko madongo bende makoro kata kembe nyalo tiyogo, kata udi ma ingi udi ma nigi udi nindo 3, 4, 5 mago be nitie. Koro sola kae nitie ma waluongo ni stand alone mochung' kende, mano bro biro gi panels to biro gi gimoro miluongo ni inverter. Tinde be wanyiso ji ni nitie inverter miluongo ni hybrid inverter. Koro kipong'o di gi gik mang'eny e korot nikech ma oting'o gimoro amora e iye. Kasto nitie battery ma be iluongo ni lithium ion ma bro bet kodi kata higni 15 kapok okethore. Koro magi gik ma ka ng'at madwa nyiewo sola koyudo ng'at ma olonye sola madwa uso ne e yo makare to biro nyise bong'iyo ni odi rom nade tidwa timo sola ni nade to miyi sola monego iti godo.